Jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua kod nyawadgi mar Thadwe Alliance Kuro Okot oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni osechwalo Kenya nyakibugo. Ka gitwa kod jofwamb weche bura Nairobi kaendi, jotelogo oseyo sirkal kuom chayo katiba, ratiro mag jopiny, nyayo mibadhi kaachiel gi keto tim chenro manyien mar siro somb jopuonjre ka ok okawo pach jopiny. Chris Owino miwa ler mar wachni. E gino mane gipimo kod twak moyiedhi ewi chal mar piny Kenya, Jatend duond bura mar Kenya Martha Karua, Jatend Thadwe Alliance Dr. Akuru Aukot kod Dr. Muhisa Kitui onyiso luoro margi ni piny Kenya ochomo kamarach. Karua lero ni okang' mar obila nego rowere mohewo 60, hinyo mamoko 100 kod lal kod mamoko 60 e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z en ranyisi makende ni piny owacho mar Kenya Kwanza okomiyo luor ratiro mag jopiny mag timo ng'anyo. Over 60 people, according to the Kenya National Commission on Human Rights, lost their lives. Over 60 others still missing, hundreds injured, some gravely, with close to 200 hospitalized. The unprecedented falsification of official records at the city mortuary in Nairobi at the behest of security agents and refusal by the authorities to give accurate accounts leave the nation in darkness as to the actual numbers of the dead. Korka kore, Jatend duond bura mar Thadwe Alliance Dr. Akuru Aukot okwayo oganda jo Kenya mondo kwed chenro manyien mar siro somb jopuonjre e mbalariany mana kane gikwedo chik mar omenda mar 2024. Kaluwore kod Dr. Akuru Aukot, chenro makamano dhi tamo jopuonjre mawuok e anyuola mochando chopo lek margi mar dhi somo e mbalariany. The VSLF model is not just a policy failure. It is an ideological assault on the most vulnerable among us. This shift from public responsibility to private burden is nothing less than a transfer of wealth from the powerless to the powerful. It is a tactic designed to push young Kenyans and their families into deeper financial despair, forcing them to carry the weight of a system that should, by every moral and constitutional measure, support them. Twak makamano bende omulo gope mag piny Kenya, kama jagoro machon mar riwruok mar piny mangima mochung'ne ohala kod dongruok, Dr. Muhisa Kitui oseyo sirkal kuom tiyo kod omenda mathoth e chulo gope kar chwalo chenro mag dongruok. Dr. Kitui omedo wacho ni gope mag piny Kenya maromo N11 en nyororo ma utweyo oganda jo Kenya duto, kata nyithindo ma inyuolo e kindeni, kata odoko ni okong'ere ng'ama ne okawo hola makamago, kaachiel kod gik mane omenda makamago otimo, gino ma omiyo oganda jo Kenya onego tamre chulo gopego. We have become beggars in our own country, beholden to international financiers whose interests lie not in the development of Kenya, but in the perpetuation of our financial dependency. Because those resources have been squandered, the dreams of development have been traded for the nightmare of austerity, all in the name of servicing a debt that should never have been incurred in the first place. What we are witnessing is a form of modern day colonization, not by foreign powers with guns and flags, but by faceless financiers and shadowy intermediaries. We are being colonized by debt. Jotelogo bende owuok tung' musuo kod piny owacho ewi mayo jayal buche mar doho mamalo Justice Lawrence Mugambi jorit mage, kagiwacho ni mano en temo buogo jotich mag doho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.